Lakini joma nie tiende ka, manie tiende ka pod oketo lweny gisiko ni ng'ane ok obi gine. Ma gibuogo joma nyo chako bedo gi hope. Nyo paro aneno ka gavana jakom wuon mar party osiko buogo, buog president, buog ng'a, obuog ng'a, gibuog Sifuna, gibuog Babu, gibuog ng'ane giri. Koro miyo nitie joma bedo gi luoro, to jogi kobedo gi luoro to ging'iyo kaka ODM operate ga ndalo duto. Biro chuno gi ni gichopo kama ginyalo wuok oko. Tabu mantie en ni Secretary General aneno ka onge buchgino, onge gino. To Secretary General kariwore en vital ma mar chama ni Raila mane otegno. En ema ne kogo ni left to left, right, right, north, south. Lakini sani ng'ama nyalo go left, right, north, south to joluo to onge. Onge. Koro Sifuna en very vital kendo en very critical. To wuoyi bende ma wang'e tek, to wiye tek, riek bende oriek. Mbele bende oneno. Ong'e ni Nairobi ka you need lawyers, you need Kikuyus, you need Kambas, you need all this. Koro ogo kwande ma samoro onyalo timo gima iluongo ni looking for offense. Looking for offense en ni igeri. Pi dho dholuo wacho ni ng'ato gere mondo ji ochwanye moko an kaka mane kaka utima tadhi to en mokwinyo ji kamano. Kanyo bende ema nyalo bedo ni Babu nitie nikech Babu bong'e ni constituency ma entie nitie kabinde moko ma odwaro Kikuyu to odwaro Kamba to kae to ong'iyo ni mbele 20 years from now abiro siasa na biro chalo nade. Ka rariw manyocha oriwo ji te motegno kaka Raila, Honorable Raila Amolo Odinga koro onge. Ng'ato ka ng'ato temo chat kama odwa dhiye. Ma kane ODM dwa bedo motegno to ochako kendo koro ywayo. Gichak, giywa break kane gisechopo Nairobi to gichako gidok Nakuru. Koro gibiro ka gichoko ji to wadhi, wachoko ji to wadhi, wachoko ji. Gimineno mone ma man kanyono, burano, kinene, is a pale shadow. Dho wagunda luongo ni pale shadow of ODM. Mano should worry them. Mano onego bed gima ging'iyo to koni jodhi dalawa gimoro rach ka watim nang'o. Gineno ka ji ka koro Honorable Owalo gero wuok kar mondo giduog e ODM to mana ka ji ochiko koro. Nyalo kere mabiro bedo matek. Secretary General gimi luor. Secretary General especially mawuok e piny Luya ka. History nyiso ni gi jochendo ga to gi jogo waga birik. Ford, original Ford ne antie. Ford Mayienga, Ford yiengo piny. Sikuku nobaro mowuok Ford Asili mowuok Ford Kenya. Mano waneno. Nyo Ababu Namwamba jagoro mogik. Poth obaro ODM. Ja, baba nogolo mna joma orwako sude mrotenge. Noketho yiero kabisa. Ne gidhi bare. Koro ka Ababu odhi. Koro wachako orwako Sifuna. Ochiko exactly gima ne Sikuku timo matin. Ochiko exactly gima ne Ababu Namwamba timo. Ka ok obedo dealt with carefully, mana kaka baba no deal ga Babu Namwamba, tabu will be there. An awacho negi kendo akonegi ni please be careful. Jakom Wanga, instead of kedo gi jodalau ni ng'ane gere president riemb ng'ane, kia riemb ng'ane, ng'e ni party ka corrosion is inside to yath mare en riwo ji. Wajumbe mineno gi moko nitie ma idhi wit oko. Nyocha ok ging'iyo gi campaign, nyocha ok ging'iyo gi miyo ji pesa, nyocha ok ging'iyo gi chulo ne nyithindo fees, mond liete nyocha ok gigednegi. Budget no nyo giketo sani sani mon nyaka nyodh ko, mond liete nyaka cham wiu. Mago they have to plan. Koro jomoko dhi bedo oko, emomiyo odwa pre-election. En pre-election pact ma wacho ni wan koni zone wa. Ji biro gore nyaka piny ru. Aya, to kanyo bende mantiere paro mathoth nyaka wacho ni koro twak en gimoro monego bed ni chako. En twak makawo direction machal nade nyakwar Ramogi Jwang' ka sani kama wantiere kae. Penjo maduong' ahinya ma wantiego kapodi en rango ni en twak madhi bedo kamulo ang'o gini mantiere kar kae.